okil Kamaloka antere kod jonon siasa ariyo mano Michael Ogola kachiel kod Okinda Ojuka mabende wabedo godo kod twak mong'ith kotudore kod gigo duto matimore pacho ka Okinda ng'adie wach kapok ne wadhi yweyo mana mapiyo piyo kapok wadhi e topic machielo. Koro awacho ne jok mane odhi Bomas gi dialogue committee from Azimio koro jopiny ofwenyo ni ok ne gi represent the interest mar jopiny nikech outcome mowuok e burano onge gima tach jopiny koro ng'eyo ni jogo kotelo Kalonzo Musyoka moso jogo mawinjo dholuo mowacho ni onge ni mago enemies maga group maonge wiye gi iluongo ni mongrel. Yes. Michael bende paro ni ponono ok ne gichwalo dwaro mar jopiny. Dwaro mar jopiny ne nang'o dialogue ni. Wanyalo wacho ni pek mar ngima ema ponono jopiny ne dwaro ni odir mapiyo piyo mar mondo mi fuong'ruok obedi ka japiny odhi nyiewo mogo kacha to yud moge nengo mane piny ponono gi gik mopogore opogore moko sini paro na. Ka ne wachako maandamano ka jakom